weche manyien bende waseng'iyo kuom timore odiechieng' mangima kendo koro waketo nigi e yore. En tarik adek nyakoro mgajwang' dwe mar 7 2023 waikoni mathoth ka bende waluwo ni machiegni ahinya masira malondiani ma bende nonego ji 52. E kinde ma oyang moko kuom ringre jogo mancha oyudore masira ma koch mar apano e boma ma Nairobi do wito oko yiero mar CAS kata miluongo ni jolup jotend migepe maromo 50 mane jatend piny Kenya William Ruto oyiero kendo bang'e to chamo maka gi kore ne donje. E mago mag sisa nyakoro mgajwang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oramo ni pod gibiro bagro maratipo ka bende gikwedo paro mar chik mar omenda kata chik ma bende sani koro osemedo suru e thuru kaka bende giwacho ni ma medo pek na taro mar singo manochiw gi tend Kenya Kwanza. Piny bende nogo nyang'eng'a nyithi sikul mathoth mane dok e skul bang' yweyo madundo mar mid-term e kuonde mopogore opogore mane gidhi mondo giyud nyamburko. Koro mgajwang' mago to gimathoth oiko ni mane chendo ni maro imoyo to kaka pile wachako kod mago mwamiyo pek. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Serikal mar Kenya Kwanza yudo buok bang' doho ng'ado ni lemo mag jolup jotend migepe nochiwo gi ataro mar katiba. Fuel no idho mamondo mi ande omi chopo mabei en siling 500 kan gi nyathi ma pile pile biro ga gi siling 300 kawuono en siling 500 ok ang'e kata kaka ang' nachop gi nyathi ne skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Jopuonjre obedo gi kinde matek mar yudo nyamburko mag dok e skul kaluwore gi nengo ma oidho mar wuoth nikech medruok e nengo mauta. The total fertility rate in Kenya, which is the average number of children a woman will bear in her lifetime, has been declining. You can see from that graph, from 6.7 in 1989 to 3.4. Nonro matinende mar piny owacho nyiso ni teko mar nyudo mar mine medo dok chien kipimo gi higni mokalo. Akoromo gi machiegni warwaki mondo mi bedo kodwa chakruok nyaka giko mag weche manyien mag OIMORE nyalo bedo thuolo ma tudri kodwa nambari 360 imiwane pachi kotendo gi weche manyien ma wakilo ni dhiambo masani bende nyalo luwo weche gi kokalo e Facebook Ramogi TV kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE bende yudo wa achiel kachiel YouTube mar Ramogi TV jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo machiegni nyinga en George Bati. Machiegni nyakoro mgajwang' nyinga Lydia wachao kod domo malo kama doho nowito oko lemo mar jolup jotend migepe 50 mayande ochiwogi kod jatend piny Kenya William Ruto e dwe mar 3 higani. Jong'ad buche okoni chenrono ne ok oluwore kod katiba ma pachoka. Ruto nochiwo puodho jolup jotend migepego ka doko ni od bura norem puodho jodito manogwel lemogo. Walter Nyambaga nigi mathoth. En bura mane twerre nyim doho mamalo mamili mani boma Nairobi. E dweche ang'wen bang' ka doho ne ochungo jolup jotend migepe mar chako tich ayanga yudo sara kod balang' nyaka winj bura mane ochwal e nyim doho kod riwruok mar okinde ma pachoka LSK, riwruok mar Katiba Institute kod jakenya Dr. Eliud Mutinda winji mang'ade ka ng'eto mar burano e koro weyo ka jatend piny William Ruto ne obono chike chwogo lemo mar jolup jotend migepe. That the current office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. Gurmane ochwal kod riwruok mar okinde ma pachoka LSK, Katiba Institute kod Mutinda kadwaro ni mondo wit oko lemo mag jolup jotend migepe e kama gikone to burano onindo korgi. Jong'ad buche mokelo kanyakla kanyi Kimondo, Edwigo Ngudi kod Visram Alem ne oyie kod neno mane opedhi e nyim doho no e kendo oweyo ka josiasa mayandi opodne gi lemo e koroya kod lwetgi nono. I therefore find that the manner of establishment of the additional 27 posts in view of Article 132, 4A of the Constitution, Sections 27 and 30 of the Public Service Commission Act, and the necessity of the fifth respondent's recommendation was unconstitutional. Jogad buche okone buono chik mokwongo ne en mar tayo chenro mag puodho jolup jotend migepe e kata odoko ni od bura ne orem goyo gi kogno jodito mane ogwel kendo puodho gi ka giwacho ni chik ne ogoyo od bura mamalo ratege. Anybody or any party
aggrieved by the President's actions or failures, can initiate proceedings against the Attorney General, who by virtue of being the legal representative of the government in legal proceedings also represents the President, who is the head of government. The immunity, on the other hand, offers protection that shields the President from civil suits being filed against them in their personal capacity. Dobende okoni japiny ne okogwel pache chenro no, tim mado okoni ne enataro mar chik mapachoka. On the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. Kaluore kod ng'eto makamano, sirikal okoni biro tero ng'ur mare e do mar ywagruok. It is important that we have uniformity from the Court of Appeal. Jolup jotend migepe 50 gi yandi oseketi ni biro chamo sara mar siling 765,000. Bende ne gidhi yudo $35,000 ng'ato gi ng'ato mar nyiewo udi magidakie to kod $10,000 mar nyiewo nyamburko. SRC wrote a letter dated 14th March to the 5th respondent advising it on the job valuation, grading and remuneration and benefit structure for the said position. Soon after, the 2nd to 51st interested parties were nominated on 16th of March and appointed by the President on 23rd of March. Lemoni ne okwongo chuoge sirikand jatend piny mane osedhi e rutaya Uhuru Kenyatta, kama bende ne opodo lemo ne jogo mane osire yiero mar 2018, kata kamano ne olero ni ma en achiel kuom keto mijing'o e tije mag sirikal. The establishment of the CAS office in the public service with 23 posts to be constitutional. Moko kuom jogo mayocho yudo lemo e sirikal mar William Ruto ne gin kaka gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, jaod bura machon mar Riada Nicholas Odero Gumbo, seneta machon mar kaunti ma Kisumu Fred Outa, jagoro mar od bura mar Ford Kenya Chris Wamalwa, to kod seneta machon mane ogwel Millicent Omanga e kind mamoko. Final orders. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime jotelo kod jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod ng'eto mar doho ma owito oko welo mar jolup jotend migepe pachoka ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya opuoyo doho kuom okang' mar wito oko lemogo ka jotelo mag Kenya Kwanza pod ng'ur kendo gibuogo mar chwalo ng'ur margi e doho mar apil. Seche machuok bang' doho yango ni lemo mar jolup jotend migepe ok oluwore kod chik kendo wito oko welo mar jolup jotend migepe 50 ma bende ne osechamo muma mar apisi. I therefore find that the manner of establishment of the additional 27 posts was unconstitutional. Jopiny kod jotelo ogolo paro mopogore opogore e wi okang' mar doho. Ka gin e gwenge ma Ugunja e kinde nyasi mano yware kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga, kweth mar Azimio opoyo okang' mar doho wito oko welo mar jolup jotend migepe ka gikoni welo makamago notim ataro mar chik. Mahakama leo imeamua ya kwamba hizo positions are constitutional. Sisi tunaunga mahakama mkono. Watu wote walichaguliwa kwa hizo positions waende nyumbani, wafuke mbrago, waende nyumbani. Kokalo la imare mar Twitter, Seneta Manandi Samson Cherargei to chayo doho kuom wito oko welo mag jolup jotend migepego ka okoni doho ne okonono makare tich mane jotelo manowal e lemogo dhi timo. Cherargei okoni gidhi mako bura e doho mar aywagra mar kwedo ng'eto mar doho mamalo ma okoni ok oluwore kod dwaro mar jopiny. E kindeno jaod bura ma Saboti Caleb Amisi okoni joma ne owal e lemo mar jolup jotend migepe ne otugo kendo jatend piny William Ruto ne ong'eyo malong'o ni welo no dhi ataro mar chik, kata kamano notimo welo no mondo kwe jotelogo manosiko ka dwang'o dhode. Okoni jotelogo koro osesomo gima siasa en kendo koro nyaka gidog kuom jopiny. Jodak Manandi kata kamano nyiso kuyo kaluwore kod ng'eto mar doho ka gikoni kaka kaunti nyocha ne hapgi oleng'ore kendo yudo lemo mar jalup jatend migao ka koro gikwayo jatend piny William Ruto mondo bi omany kaka podone kaunti no lemo machielo. Sisi kama wakaaji wa Nandi County bado tunashangaa kwa sababu matarajio yetu tulikuwa tunaona kama CAS ni wale wasaidizi wa mawaziri. Nimesikia mbaya sana sababu walitoa kiti ya CS na tulikuwa tumepata CS Nandi County. So tunaomba president haone vile atafanya asaidia watu wa CS. Jodak ma Kisumu to pako doho ka giwacho ni omenda mane idhi mi jolup jotend migepe koro inyalo tigo e tayo chenro mag dongruok ne jopiny, ka bende ginyiso jatend piny William Ruto mondo tim kaka ne osingo
ni obiro tiyo koluwore kod dwaro mar chik. Dagombo neno ka president otimo gima nowacho, nikech ker nowacho maber ni court nyaka miluor kendo court nyaka bed independent. Wadwa neno ka gima president wacho bende otimo. Mano ne en garama ma hinyo jopiny. Kech kanye nosewacho chon ni chief administrative secretary gin gi jok ma onge chik. E ang'o mi iketogi e tok chik to Ruto nodhi mbele mondo mi odhi adhiya kodgi mbele. To wadwa ng'iyo to ka Kenya ka Ruto tiyo gi chik machon koso tiyo gi chik manyien. Okang' mar doho wito oko welo mar jolup jotend migepe koro keto e rameny piny owacho mar Kenya Kwanza mar ng'iyo ka bende gibiro chopo singo margi mar luwore kod dwach chik kendo chiwo luor ne doho ma pacho ka. Jago moro dhi doho mar dwaro ni kik yiene apisas moko 4 mag sirkand Kenya Kwanza bede romo mag jotend migepe. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala, jang'ad rieko e weche mag uchumi David Ndii, jang'ad rieko e weche mag arita kwe Monica Juma kod apisa machielo manyinge Chigai nyocha ne ochamo muma kaka jogo ma oyienegi bedo e buche mag jotend migepe. Jakenya manyinge Charles Mugabe opedho ng'ure doho ka owacho ni okang' ma kamano dhi ataro mar katiba ma pacho ka. Odhi nyime Roda Maweu ma en min od jadolo ma en achich e wi tho ma Shakahola Paul Mackenzie koro we thuolo gi doho ma Girambun. Jalbure dom Mashanzi Yusuf Shikanda ogolo ng'eto ma kamano kata kamano ko ni jadolo Paul Mackenzie kod achija moko 15 to pod biro medo bede e od ang'ech kuom thuolo mar ndalo 60. Achije go geng'negi jela ma Shimolatewa manitiere gwenge mag Malindi. Bende achija moko 11 manyocho maki e bungu ma Shakahola to pod dhi med geng'negi kuom ndalo mamoko 3 ka nonro to pod dhi nyime. Ombi la upande wa mashtaka la kuongezewa muda wa kuwazuia mshukiwa wa kwanza hadi wa 17 kwenye kesi ya 77 ya mwaka huu linakubalika au limekubalika, na upande wa mashtaka wameongezwa siku 60 za ziada ambazo zitaanza kuhesabiwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Ina maana kwamba siku ambazo zimebaki ni 30 pekee. Agizo la pili, mshukiwa wa 18 kesi ya 77 mwaka huu Roda Mumbua Mweu ataachiliwa kwa bondi ya binafsi ya $100,000 ya atasaini, na zaidi ya hayo pia atahitajika kuleta mdhamini wa kiasi cha $300,000 ili kuachiliwa, na kabla ya kuleta huo mdhamini na kuidhinishwa na mahakama, basi atabaki kizuizini mpaka wakati atatimiza masharti ya hiyo dhamana. Koromga jong jopuonjre yudo midhiero mar chopo skunde gi bang' yo madier tam kata midtam. Yangore ne yudo nyamburko matero jopuonjre e skunde no bedo matek kaluwore gi nengo mauta makoro ni malo. Weg matatu e moko kuom gwenge no medo nengo wuoth gi atamalo 30 mar chopo dwaro mar nengo manyien mar mauta masani omedore kendo rocho hala margi. Jafwambo mar Wai County ma Homa Bay Ali Abich leronwa wachni e yo manimba. Etesend nyamburko e boma ma Homa Bay kod ma Migori, jopuonjre chapni mar idho nyamburko kagidok e skunde mopogore magisome bang' bedo pacho e yueyo mar kor tam ma okawo jomachiel mangima. Jonyuol ma bende nowuok kod nyithindgi e udi kaduokogi e skunde magisome chunygi dang'ni kaluwore gi nengo wuoth ma omedi ka opim gi kinde mane jopuonjre dok pacho e yueyo machuok mar kor tam. An kwayo mara kaluwore gi ngima moidho, akwayo sirkal nikech kasa ni fuel noidho ma mondo mi andho michopo Mabei en $500 kan gi nyathi ma pile pile biro ga gi $300 kawuono en $500. Ok ang'e kata kaka ang' nachopo gi nyathi ne skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Kora kwayo ka fuel nyalo dok piny na sirkal ka winjo ka to jopiny ywak kata raia ywak manogo ko imoko bedo mayot ndo ahinya kaka wajonyuol ahinya kata kwa biro kaka sani koro one stage ka wakelo nyithindo mondo dok skul sama wuoye ka ne an go wadwa masemo Eldoret ni wakelo ka
geche opong' kendo wan gi jam makata kumineno e toke kani nyithindo pod rito mwakia ni ang' negi dhi sadi to kata mana weche mag wuoth bok yot nikech kata mana feyo medore mopogore kaka nyuma pare chien kucho. Ka nengo mag gigo ma ochuno ma jopuonjre dok go skunde ma gisome bende giywak ni idho malo e dukni maonge kaka ginyalo konyo nyithindgi e skunde yo mowinjore. Nyathina ni Kisumu Boys to ka dhi e supermarket tayudo ka bech gik moko idho madhiera ndasi na an gi siling 10,000 achalo mana taka mbele jo supermarket gik mang'iewo thin kabisa ne nyathi. Omiyo wawinjo matek wan jonyuol kweli wawinjo matek sana wakwayo ni sirikal marwa president marwa Ruto one kaka garama nego waka. E seche ma jonyuol to ywago pek mar ngima kod nengo wuoth ma omede, riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay ne obedo koromo margi kendo ng'ado mar medo nengo wuoth chakre kawuono kaluwore gi nengo mauta masani ni malo. Kawuono wabedo gi bura kendo waamua ni wadwa ni wamed fare mar wuoth kaluwore gi kaka sirikal osemedo wach mar usuru e mafuta. Yudore ni mafuta komedi to gik mang'eny kata mwatiyo gi mtokni wa be nengo gi medore. Pok wamedo be nyaka ne chakre 2019. Wasebedo kimedo mafuta pile to po wan kaka jomatatu pok wamedo bei. Koro sani gima nochuno ni mondo wamed bei en ni omednwa go malach king'iyo 16% en percentage maduong' ahinya. Koro chuno wani nyaka wamed bei kendo wakwaya ni abiria wa be mondo nyaka koro orumia wa nikech iyudo ka most of members wagi gin joma nigi loans. Ofiswa kama wabede ywak nitiere jotich wegeche ywak ne nitie no winjo ywak en moro nwadhi ofis sako mabedo kodgi piny mwa discuss gini kaka en kaluwore gi nengo mafuta spares magari gi gima jowa bedege ot nikech wan gi families kendo mata kata jogeche jotendo be nyaka bedi gi moro mwamiyo gin at the end of the day. Bende weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Kisumu kod ma Migori okone jowuoth mondo oikre nikech sani koro chunogi mar medo nengo mar wuoth e apeni mopogore ma gitiye bang' ka piny owacho medo osuru nengo mar mauta gi 8% ma koro chwale nyaka 16%. Chon nyocha wakawo Migori siling 700 sani chuno wani wakete 800 to tamo jawuoth kaka gol koro chando ahinya gi jawuoth. Omiyo wawinjo matek ahinya koro wakwayo sirikal kanyalo opunguzwa na maisa matin kech wadon wakawe 800 jawuoth pod wacho no gol 600 koro hinyo wa kabisa wamede nikech mengo mar fuelo medre koro emomiyo chuno wanyaka wamede wan matek kabisa kaka transport sector ok odhi kodwa maber nikech fuelo mede fuel ni malo kabisa. Bang' bedo e yweyo mar kor tam kuom thuolo ma jomachiel mangima jopuonjre kod dok ayanga e skunde ma pacho kaendi e seche ma jonyuol to ywago kaluwore kod pek mar ngima masani koro e yedhe pacho kaendi ka jogo eko manie sekta mar matatu to wacho ni chuno mondo koro gimed nengo mag wuoth kaluwore kod nengo mar mafuta mani malo e pacho ka. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Owuoge motenore kod weche mag midhiero manojuko nyithindo e kinde mane gidok e sikul ka jonyuol bende ywak ni ngima omiyo gibedo kod pek e chopo dwaro mopogore kaka janyuol. Kweth mar Azimio ramo ni onge dok chien e dwaro margi mar bago ng'anyo mar tipo chieng' tich abich kagikwedo chik mar omenda mahigani. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Ramogi Odinga kanyakla gi moko kuom jood bura mage chich ne piny Kenya samoro biro chimo kamarach ka ok gikawo okang' mawinjore. Raila Odinga nowacho mage kanotimo limbe Siaya kama bende ne orome kod MCS kod jotelo mag od bura mar kaunti ma Siaya ka bang'e to nodhi nyaka e gwenge mag Sigomre e kar chung' od bura ma Ugunja. E limbe mare e kaunti ma Siaya, Raila nokwongo limo od bura ma Siaya kama nobede gi romo gi MCS e yor apanda. Okoyangre hie thor wach mane gilose gi MCS kod tend od bura ma Siaya. Ma biro bana bang' ka od bura mar Senate nyocha oito oko kwayo mar od bura ma Siaya mar ficho oko jalup gavana William Oduol. Bang' romo kamano, Raila kod Lange noyore gwenge ma Sigomre ka chung' od bura ma Ugunja nyasi mar rwako dala jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi. Kae jotend Azimio singo chopo lendo mane gichiwo jomokalo mar chopo e ndara kendo kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza wi mano ma giwacho ni girido ngima ne jopiny.
Wangni wacho no onge ringo. Baba kwadhi Kamukunji tarik 5, tarik 7. Wangni onge? Wangni onge? Wangni onge? Wangni onge? Odinga nokwedo weche ma jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua osiko wacho ni ochung' methuruka nokethore e lwet jatend piny machon Uhuru Kenyatta, ka giwacho ni mago gin weche mag oledhi ma onge tiende. Ka gidonjo kucha, gidoko wachechegi. Koro sani giwacho language mopogore. Koro moro chande gikono Uhuru moketho chumi ma Kenya. Kata kapo giting'o muma, to gikwa budget ma siling bilion 1.5 Ka gisekawo mano, gikone ni moko ginyiewo go matokni, moko imiyo mondegi, ofisi yawo kod ofis mar nyar president. Gichoko pesa to gichamo. To gibukre ni nengo ni malanya nengo gik moko. Wadmani mondo waom gik moko loka, mondo nengo dog piny. Ka gidonjo moko chulo osuru, timiyo gimno osiepegi. Owi mano kalore kod nengo ngima makoro tek tweta e thuru ka, Azimio lero ni yath gi tiende en mana bago ng'anyo mar chopo duol mar japiny ne piny owacho. Na wakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7 Friday, wangapo taungana sisi mtakuja. Hali ya uchumi ya Kenya imeharibika. Hata mahakama kuu ikasema ya kwamba finance bill lazima izame. Wamesema di siku ya Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7, Ijumaa ijao, Wakenya wote, Kenya mzima watajitokeza na kusema ya kwamba enough is enough. Sechego bende ne jotelogo nosemokalo jod bura mag Azimio mane okoso kwedo paro mar omenda ma bende nomiyo paro no kalo e od bura mamalo. Watu wote walichaguliwa kwa hizo positions waende nyumbani, wafuge mbrago, waende nyumbani. When you are a senator or a member of parliament, you go there to represent your people, not to represent your stomach, not to represent your personal interests. But I have experienced something which I have never seen in my 30 years in parliament. And I hope those who are with me in parliament are listening. And Ruto, you are also listening. The culture of buying members of parliament must stop forthwith. Mimi nikiwa chairman wa chama, muniruhusu nianze na wale Nairobi, nifukuze Jalango, nifukuze Esther Pazaris, watafute chama yao waende. Wangapo wasema waende? Mnakubali waende? Waende. Nao hapa Nyanza pia waende. Waone ndio kwa mkono, waende kwa mkono. Maendeleo nge State House. Katiba Manyien maendeleo uke bunge. Budget ndilo se bunge. Oklos kanye State House. Uinja. Eric Owenga, Ramogi TV. Kwan mar nyithindo ma inyuolo dok piny higa ka higa yare higa mar 1989 e piny Kenya. Kaluwore kod lipot mar chal mar ngima oganda manogol kod duol ma ochung' ne kwan mag oganda e pacho ka KNBS yangore ni higa mar 1989 nyithindo manonyuol kod maninyuolo kod miyo ka miyo ne ok tin ne 7 ka nonro manotim kochopo higa mar 2022 to yango ni miyo ka miyo sani koro nyuolo nyithindo 2 nyaka 3. Ripot no bende nomulo gik mamoko moriwo ngima mar nyodo, dongo mar nyithindo, tuoche mag ayaki, malaria kaachiel kod kahera e kind mamoko. Judith Mondi keto lipot ne yanga kendo omiyowa mathoth. Ne en nyasi mane oyuorie kod jotelo ma opogore kama oting'o jatend migawo mar omenda Juguna Ndung'u, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha, jotelo mag riwruoge ma ok mag piny owacho e kind mamoko mane obiro kanyakla e nyasi mar keto ayanga lipot mar chal mar ngima oganda. Kaluwore kod lipodno, yangore ni kwan mar nyithindo ma miyo achiel nyuolo e pacho kae dok piny higa ka higa yare higa mar 1989. E higa mar 1989, miyo achiel ne nyuolo nyithindo ka matin mogik 7, ka nyaka higa ma okalo, miyo achiel nyuolo mana nyithindo 2 nyaka 3 kende. Penjo wuok ni en ang'o ma otimore? Ang'o ma omiyo kwan mar nyithindo ma mon nyuolo dok piny? Lipodni koni nitiere gik mathoth manyalo duoko piny nyalo mar miyo nyuolo nyithindo ma odhuro. Mokwongo en higa ma miyo chakie nyuol, higni ma miyo kawo kapok oluwo nyathi,
Nyalo mare mar sayans mar nyodo tiyo kod yore mag komo nyuol bende osemiyo mine oduoko chien kwan mar nyithindo maginyuolo kipimo kod higni ma okalo. Lipode moko yango ni budho kapok iluwo bang' nyathi nyalo rocho nyalo mari mar nyuol nyithindo mang'eny. Mine ma odakie bombe nyuolo nyithindo matin kipimo kod ma odakie gwenge. Total fertility rate in Kenya, which is the average number of children a woman will bear in her lifetime, has been declining. You can see from that graph, from 6.7 in 1989 to 3.4. Elipodni bende yangore ni atamalo 5 mar mine manie kind higni 30 nyaka 34 nyalo margi mar nyuol rumo. Gino madhongere yango ni menopause. Atamalo 38 manie kind higni 48 nyaka 49 bende nyalo gi mar nyuol osepodho. Magi gin moko kuom gik ma omiyo kwan mar nyithindo ma inyuolo dok piny. Counties ma pod inyuole nyithindo ma odhuro gin kaka Mandera, West Pokot, Wajir kod Marsabit. Nairobi, Nyamira kod Machakos inyuole nyithindo ma ok okalo 2. Atamalo 81 mag keny ma pacho kae gin keny ma hoyae. Atamalo 19 kende mag mine ma onyuomie chik kendo ni kod oboke mag keny. County mag Garissa ema otelo kod keny ma oyangi kendo puodhi kod chike ma pacho ka kod atamalo 35. Kaluoni piny kipimo kod counties mamoko. Kisumu ni kod atamalo 11.6, Migori atamalo 8.4, Homa Bay atamalo 8.2, ka Siaya to ni kod atamalo 8 kende. Lipod ni igeno ni piny owacho biro tiyo go e loso chike kendo bero chenro ma oyang ni ok dhi maber. The 2022 report provides baseline statistics that will be used in monitoring and evaluating the implementation progress of the Kenya Kwanza administration's bottom-up economic transformation agenda. Let me urge the technical teams at the Ministry of Health and county governments to fully utilize these results as they determine how best to implement the various interventions with the objective of achieving optimal universal health coverage for all Kenyans within the shortest time. Lek mar bero somo, thieth kaachiel kod tieko dhier nyalo chopo kare poni oketie tim gigo madwarore. Judith Omondi, Ramogi TV. Ndaka payo koda uchiro nyakora mgajwang ka chenro eno OIMORE wadhi mbele gi weche manyien kata kamano wayo matin kata kamano nitiere singo mane wamiyo. Singo na ni kioro na ote mari wan bende wabro temo mondo watem kete yamo kaka neno ka potge park ne do kumo to ko yiero mar jolup joten migepe Ruto ng'eni ok en malo mar chik ne luongo ne Fred Osuru kantiere gwenge mag Dandora Phase 2 kasto Hilary Wuoda Nyar Koyugi aneno Ramogi ka wantiere gi Nyar Koyugi ka wana Nyamaroka Nyakach habari choponwa Nyamaroka maber ndikendo mora ahinya mar kowuok Mohoro e gwenge mag Makikongo wacho ni winji makare makmana ni wayauru e weche mag saba. Pastor Juma Rundu kantiere Yugi wacho ni entiere kod weche nro aneno Abidha Junior kawuok Siaya wacho ni rarieda wach Masiaya onge gi dongruok en mane dondruok e mang'eny Siaya wacho ni governor yaw mana ofise mag ODM ikani mano to neno kanya kata kamano nyiso ni otemo wacho ni giol gi weche miwache gwenge ma Siaya gidwaro mana mondo magine dongruok mano pacha Bidha kato Mr 254 comedian William Oriema mano wuod Nyaramba wacho kanyo Ramogi timicho mene gi yo makare gin kanyo gi nyamin gi Esther Oriema kod Millicent Oriema kagintiere Lavington Nairobi. Faisal Otieno bende wacho ni en 30 years in parliament to onge dongruok mosekelo en mana lwenj josiasa oseketho piny koro pango mana wi Uganda. Karika ndiro kwa wana kuom yama medo ndiko neno ka Vila Tieno wacho ni newa makare kod osip miluongo ni Samson Okalo Riga kendo wacho ni weche manyien donjo ne geyo makare kasto Councilor Francis Obwanda wacho ni una chairman mar Siaya County Juakali Umbrella Association wacho ni piny koro obedo manyamonge amor kod ng'eto mar do ewi wach mar CASS go Nyasaye koro mido teko gi chir mar neno ni ok giyie gima Obam odhi nyime bede piny Kenya ka kaso an kade mong'er ka aneno kendo Ramogi sani ler nyiri nyuol moloyo minegi mano nonro na nyiso wanyinge mano ok mano ywak ni ji osechopo menopause koro ka ginyuol kendo rachni aya Otieno Wilton
wacho Reno Yugis Ramogi TV ler okwora ila gilange nigiko yie twak mora mora kata kamano gidhi ng'anyo to the fullest mano pache ng'ato bacho kae wach mar nyuola no ka donje chuny ji bati ka bendo ganda dwani mondo medruok obedi orende were wacho kanyo ni doho kawuono agichak gitim kamano kende bura maro mutata otere doho cha mano pacho rende kaito bano Kevin Ruto mano Pastor Ruto wacho kanyo ni entire maro rembero maler chacho Yugis Kotieno wacho ni entire kodwa kae kata kamano wacho ni pinya matek kodgi kata kamano wacho ni wamed mana lamo Nyasaye Monica Okoth ni kacha wacho ni bende yie gi wach mar doho kato Deriko Komo to wacho ni na land void wacho ni na malera inyaka en Kirinyaga County wacho ni sekete mana kae seche gibenane no jashono lit jaganga mar Mumias wacho ni jong'ad bura otiyo maber kabisa kata in jatelo to nyaka ilu chike maturka piny tek bati gi Lydia an nyithinda ng'wen noroma an min don mar Sangla Kagak kasto apoyo do ahinya kuom do mamalo kuom ng'ado bura no ka ginyalo timo kamano to ginyalo konyo jopiny an Susan Odhiambo Ochieng gwenge mag Boro kocha de kasora mogilera duwe gwenge mag Kisumu gin gi jaod iluongo ni Achieng Natasha Mama April gi Wendi gi Junior man luongo ni Baba Bari Baba Junior japiano Ayano bele Tabil Juma kantiere Kindube wacho ni en podo support ng'anyo mar Baba tarik 7 wacho ni waonge dok chien kaeto bende aneno kanyo ote mano moya ir Jashon Olip Jaganga wacho kanyo ni jiolo weche mag chike Ochieng japap Nyadiel wacho kanyo ni entiere Nyadiel kata kamano yie kod gima do timono gimor nyowuoyo gimor sidang kabende Vincent Kajomo wacho kanyo ni entiere Gemrae Ramogi TV chopone gima ber kata kamano gimor gi weche go makot Victor Marasia ya bila nini chontani wacho ni sechopo aus Nyaro Chola Sagam bende wacho ni entiere Kangundo Road opo wach mar do apano gi kama koro bati Uganda mor kaginyane no kadoho nyaloko pach sirikal okingeni gini en bende ni mana ko ng'ade kaka dhi koru to winjo ka umor kech kata mane sigana mawatimo cha winjo ka moko kuom Uganda mawuok Nandi wacho ni gin ok gimor kendo Senator Manandi Samson Cherargei wacho ni gibiro dhi mako do bura e do mara yuagra kagi wacho ni gini odhi ataro koro ko ng'ade kori to ber sama buli wak kabiro yokoru to winjo kamit to kono de kamoro wacho ni bul peka jidok Koro mgoyo matin melmi wapachi ya deka uchia naona kabende wantire mbui kacha wantire YouTube live Facebook live duto inyalo ketu pachi kacha no yethulo mar somo kata kamano wayo matin bati to duogo nyakora mogi purwan gi mathoth Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Di star 334 hash bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Machini kendo nyagora mogi bang' wuok yweyo adundo wang'e motende kod wach masira manchano timore e gwenge ma Londiani. En kuyo kod achiedh nade ne familia moro e kar dak ma Langalanga e kaunti ma Nakuru. Anyuola ni nowito ji ariyo masira mar apaya mane otimore Londiani otieno mar tich abich juma mokalo. Mary Ng'ang'a ma jahigni 56 kod nyakware ma jahigni 14
noyudo dhi Kericho kane nyamburko mane giidho noyudore e masira no mane onego ji 52. Kar dak malanga e kaunti ma Nakuru, wede kod osiepe medo chopo e dala Elizabeth Weremu manowito min mare kod wuode maduong' ma jahigni 14 e masira manotimore Londiani ndalo 3 mokadho. Mary gi Stanley noriko ni wuoth kaya Bomet kama ne gidhi yude thieth e kinde mane masira no oyudogie. Weremu ni kod mirima koparo kaka ne giwuoyo gi min mare kod wuode kapok masira no otimore. Tuliongea on Tuesday night. Akaniambia nataka kwenda hospitali huko Bomet. Sasa nikamuliza anaenda aje, akaniambia naenda na matatu. Min Weremu nowito ngimane kanyo e masira no ka wuode to nowito ngimane ICU e kinde mane temres ngimane e kar thieth. She sent us the photos they took at Letaine stage, all of them, at around 5:06 p.m. Then at around 5:07 she said we are at Kericho. Then we all said Janimasis. Then at 5:19 p.m. she said thank you family, and that's when we've not heard from her. Yani my mom, anything she touches, it blossoms. My mom, the reason I've said that's not my mom, it's because my mom doesn't deserve such kind of death. My mom was she's a very strong spiritual person. Riwruok mar Red Cross kod tend county ma Nakuru osekawo nonro mar thieth joma moko 2 mapok oyangi kaluwore gi pek mar hinyruok mane giyudo. Familia 50 oseyango jogegi bang' ka notimnegi bero, ka familia 28 bende osego ripot e apis riwruok mar Red Cross kapod gimanyo jogegi. Echano bagi alam makende mar 52 manowito ngimagi masira no chieng' tich 2, nyasi ma ibiro yure gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Lit kod kuyo kwako gwenge magi chonje kar chung'od bura magi chugu e kaunti ma Kirinyaga bang' jago moro nego jaode ma jahigni 40 bang' chopo ode saa 4 otieno kendo fwenyo ni jaode no uso ganda ka ok onyise. Jogo no maki gi obila motere nyaka e selo obila ma Kianyaga kama koro geng'ne ka obila bende osechako timo nonro e wi nek ma kamano. Ripot yango ni achijno nodonje ode kar saa 4 mar otieno kendo monjo min ode no wira ni ouso ganda ka ok omiye thuolo. Nikatoka kwa gate venye nilisikia kuna makelele nje, nikapanda mpaka hapa juu kwa majirani, kwa jirani wangu, na ndiposa nikasikia wanaulizana maharagwe. Kaulizwa maharagwe umeuza wapi, na sababu huyu mtu mwenye aliuana ni mtu anakuwa na fitina, sikuweza kuingia huko. So jirani mwingine akakuja hapa, nikamwambia tuingie, kaniambia anaogopa huko kuingia sababu ile fitina hiyo mtu anakuanga nayo. So ndiposa mimi nikakuja nikarudi kwangu. Nikarudi baada ya saa kama moja hivi nikasikia bibi akisema kwa sauti akisema waende wakamonyesha kwa nyumba mahali maharagwe iko. Na wakati tulifika hapa tukasunguka kwa nyumba, tukakuta kuna mwili yoyote ya ile marehemu ambaye alikuwa amesema ameua, na yeye mwenyewe akapigiwa simu tena akasema msitafute sana, mtu ambaye nimeua ako hapo kwa jiko, ako jikoni. Na wakati nilifungua jiko kwa nyumba ya jikoni, ukakuta kweli ni kweli amemuua na amelaswa hapo kwenye jiko. Nilipigiwa simu nikiwa huko Gishonjo, nikapigiwa simu nikaambiwa hili yako imefanyika mambo ingine huku, kuna mtu ameua mtu. Sasa nikakimbia asubuhi, nikakuja na nikadhibitisha, nikaona ni kweli. Sasa ndio askari walikuja wakaangalia nini cha msivu Brokolinda. Huyu mwingine tunasaidia na yeye ndiye alipigiwa simu akakunja. Sasa na tukadhibitisha, tukaona hiyo mambo ni kweli, na hatukujua vile mambo ilifanyika. Siwezi sema, hata ninasikia kulikuwa na vurugu usiku wakapigana nini, lakini sikujua.
Obugane mago dhinya kigwenge maga Kuria e county ma Migori. Min nyathi ma wuoyi ma jahigni 3 gi nus ma yangore ne obambe kod wuon mare e gwenge mag Kuria dwaro ni obila okaw okang' ne dichuono. Kaja marwa ma Migori George Malera nwa jokend ratiro ma oganda bende koro oko mar kwedo tim makamano. Kalure kod min nyathi ma wuoni ma jahigni 3 kod nus ma ichigo ne obambi kod wuongi e gwego mag Nyabokarangi sab-kod ma Kuria West ma bende omiyo nying kaka Yvonne Marwa ne gibedo kod chonyruok kod wuon pargi tarik 24 mar dwe mar ang'wen mar higani kendo ne owuok modhi thurgi kane we nyathini kod wuongi. Baba akamkatalia akasema hivi siwezi ondoka na mama wangu. Mama yake niondoke na hao wengine lakini mama yake nimewachia. Karudi nikasema nipatie mtoto niende naye. Akaniambiaje? Huyu mtoto hauendi naye. Kizubutu kusema hivyo nitakukata mapanga sasa hivi ndio usindo kusema hapo. Marwa wacho ni tarik 25 dwe mar ang'wen mar higani e seche manoriko ni owuok osiptal ka oduogo dalagi e seche ma piny koro ne yuso ema ne opoko yudo ka nyathini ma wuoyini mane oweyo kod wuongi ne ywak e rangach. Natoka hapo hospitalini nikaenda nikauliza dada zangu mtoto huyo aliyepo hapa nje ni wa nani? Sasa kwa kwenda kuleta hiyo direct nikakuta huyo mtoto ni huyo wa kwangu. Alibakwa na baba yake. Alivyobakwa na baba yake nikaja ikafikia akabeba huyo mtoto akampeleka nyumbani kwetu. Marwa wacho ni ok ong'eyo gima ne omiyo wuon pargi ne nyalo timo tim anjawni ne nyathine ka wan yande ne oneno ka ohere ma oloyo ka nyithinde ariyo mamoko. Mkoromea wala kumfanyia chochote. Mgogoro wenye tu nakutaga yani kimfano nikiugua au hao watoto waugua hapo tu ndipo natokezea sababu anakateti hana pesa ya kutibu bora mtu afya azike na kuonyesha kabisa sehemu ndio hiyo hapa nitakuzika hapa lakini sina pesa ya kupeleka hospitalini. Lipot mawuok e migawo mar thieth yango ni nyathi ma wuoyini ne oyudo hinyruok maduong' kendo ne otimne bero e osiptal maduong' Migori level 4 chieng' tich abich juma mokalo to bende odhi nyime kod yudo thieth. Jakedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Seth Midenyo wacho ni gombo margi en ni otim nonro mapiyo piyo kendo koro okaw okang' mar chik ne achijni. P3 kosejazi to koro mano en adiwe manyalo miyo polis kata investigating officer thuolo mar dhi mondo mi ondhi achich mar timo tim machalo kamae. Midenyo wacho ni cases mag joma chuo mabambo nyithindo ma jowuoyi osemedore kata kamano tin-gi emigo lipodgi. Nyathino notemo explain gima notimore. Babagi ne nonindo kode yo kamodhi godo oko maduong'. Sodomi matimore ne nyithindo bende are rarely reported unless ni extent magalagala machalo kaka mae. Jatend obila sab-kod ma Kuria Eskeleti Kimaiyo wacho ni kes ni gintiere godo ka bende gima bedo ka girito en mondo koro tim bero ne nyathi ma wuoyini ka bende bang'e giyud lipot mowuok kuom laktar mondo kako obila gikaw okang' mar mako wuongi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kuna mgajamo kuom jogo makedo ne ratiro mar aluora Mombasa oseo malich mokalo jatend piny Kenya William Ruto kuom golo chik mayande okumo wach ng'ado yien aoyaye. Gikoni golo chik makamano koro nyiso ayanga ni jopiny biro dhi nyime kod ng'ado yien kendo ketho bunge ma pacho ka gino madhi medo rocho aluora kendo kelo lokruok mar chal kod lwasi. To kata obedo ni piny Kenya yande kedo mar medo kwan bunge pacho ka nyaka tamala par magikoni poko chopo omiyo lek mar bero lwasi ma pacho ka kidek tamore chopo. Ogene giwacho bang' jatend piny golo chik makamano kokoni okang' mar kumo oganda ng'ado yiende oserocho ngima moko kuom jogo mancha ne geto mana geno margi kata keto geno margi kuom ohala mag yien. Pwani, labda Tana River ama Kilifi. Hizi vitu zote ni vitu ambavyo vinachangia kuwa na ile tunaita global warming. Itakuwaje rais ambaye sasa anachangia umuhimu wa mazingira iwe sasa tena amekubali wanabiashara? Manake sasa ni kama anatetea wanabiashara wakate miti. Afikirie sana yale anayozungumza kuhusu climate change pia ayafanye. Watu wasije hapa Kenya wakaona alizungumza mengine South Africa, alizungumza mengine France, lakini alipofika huku kwake
ameruhusu watu wakate miti. Everybody will now start cutting down the trees. Although he mentioned that everybody should plant more trees. And we know that we are eager to do that, especially from this group. So in my view, I would say that cutting the trees will actually spread very rapidly in the whole country, and we'll come back to square one where we were. Donjo weche mag ohala riwruoge kata riwruok mag kembe maloso mwandu e pacho ka ojiwo piny owacho mondo mi oket lwase makare kendo marom ne jo ohala. Ma kaka yor siro kembe maloso modhi mag chiedo. Riwruoge go mag kembe mag modhi wacho ni sirikal winjore osirgi e yor keto thuolo mag lope mag nyago alode makonyo e loso modhi. Kembe go wacho ni modhi ma iloso e pacho ka ne rang'iny ma piny mangima opuodho kendo kembe go duto 13 chulo osuru kaka winjore. Kembe go makwan gi oktine 13 bende wacho ni gisegoyo kang' e nyuolo thuolo mag tije kendo nengo magiketo e modhi oluwore gi kaka nengo ringo e chich piny mangima. Bende gijiwo sirikal mondo mi oket winjruok makare mar ohala e kind sirikal kod kembe ji giwegi. Kambi mar ong'we yamo mar Airtel koro yango nyamburko moyiedhi mabiro mol e gwenge duto mondo mi okony jogo man kod penje wi lainde gi kod kata gino moro amora ewi tije mag kambino. Mane achiel kata chenro ma otim mondo mi ne okony jogo ma onge kod kuonde machiegni kod apise mag Airtel mayudore e bombe mathuka. Chenro ma idendo ni Airtel Customer Care on Wheels oyang kawuono e kar dak ma Kondele kendo nyamburko ma ibiro ringo e counties duto mayudre Imo mar Kenya bende koro oseket kare. You know, Airtel is a challenger in the market. Obviously, we are the second largest telco service provider. And today, we chose to put customer care on wheels because, one, we realize that our service footprint may not be across the country. So we want to create some easier access to our customers to ensure that even if you're in the deepest part of the rural area, then we have some means of getting to you. Like one of my colleagues had previously mentioned, we want to bring customer care to your doorstep as a customer. Not necessarily you waiting and coming and reaching out to us, because traditionally customer care has been an outlet. If you have a problem, you make time and go and visit the customer. So this is Airtel telling us that we respect our customers to the extent that we are willing to go where they are. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D *487*4#, mondo mi yud bima boda. Ochotodong, Lodhe Dongo, Konalejo, Konambuta, Dokmit, Rabango, Sofia, Owino Hur. Magi gin moko kuom nyinge mag gwengewa. To penjo en niya, bende ing'eyo kaka nyingegi ne ochakore? Kane
okoloyo ng'ato to ling'ore kamoro. Menekone ni mera pando pieri gi kocha. Ne nitie ng'ama ne jarabu mane loso mandas kanyo maniluongo ni Kamur. Ka ochakore tich ariyo, juma manyien, Millicent Adhiambo kelo ni nonro mag nyinge, gwengegi kod tiendgi. Sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Machini yakora magodonjo weche mag tuke tielo mar ang'wen mag tiego jopuonj mag klepe ma rang'iny mar CAF B nochakore yango dichieng' kawuono buore Nairobi kalony manyasani kaachiel gi ng'eyo rang'iny mag tugo kitiyo kod science ema obedo thor wach. Terruok mabiro dhi nyime kuom ndalo 5 biro mulo weche mag higa yiero jotugo, opira manyasani, jing' madele kind jotugo, chiemo ma jotugo nego bed ni chamo kaachiel gi geng'o hinyruok mag jotugo. Jopuonj mag klepe moyuoro e tiegruogno oting'o Bernard Mwalala matayo klab mar Ulinzi Stars, Paul Ogai mar Sofapaka, kocha mar Murang'a Seeds Vincent Nyaberi kaachiel kod jatugo machon Francis Chinjili. Chike mata adhula pacho kalero ni japuonj adhula mora matayo klab e tuke mag KPL nyaka bed gi oboke mar CAF B kochakre higa mar 2025. But the license will be for 1 year. Your coach will be trained for a full year. This is how serious it is. It's a serious curriculum. And the beauty with coaching is that it remains with you for the rest of your life. So we are doing this across the country, and the seriousness we have with this is that these are the people we're going to depend on for many, many years to come. Jaloch tuke mag Commonwealth ng'we mag mita 5,000 Beatrice Chebet no dhi nyime gi duoko maber bang' bedo jaloch tuke mag Diamond League tielo mar Stockholm. Chebet manjigni 23 noringo